Antiere gi janeno moro iluongo ni Luko Kal. Upenjo ni koseketo sola e ode. Nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi otine maber kaka owinjore. Bende nitiere gi gimiluongo ni lifespan kata thuolo ma bende koro ngimane chako bedo maweth. King'iyo panels onego bed ni kawi higni 25 ken panel maber. To ei solar ka wacho ni nitie gimiluongo ni solar panels, mane ma yuayo ni mach. To solar panel ni tero ni mach e gik miluongo ni batteries. Koro mano mach ma kotere batteries to waluonge ni DC, direct current. Tiende en chieng' cha kako biro e kako donje battery cha. Koro e battery ka be nitie mopogore opogore. Nitie battery ma nigi life cycles mopogore. Koro nitie miluongo ni gel. Gel kiyudo ma ok ni ng'ato ouso ni mwaluongo ni second hand, mosetigo to losi, refurbished. Tibo kawo godo kata higni 7. To kiyudo ma en refurbished to bokawi kata higni 2. To nitie moro ma bende obiro ma sani usre kabisa iluongo ni lithium ion mana wacho. En kiyudo maber bokawi higni 15. Alafu wan gi gimiluongo ni inverter. Inverter to chalo TV ni, kaka in gi TV out. Kaka irite e kako budho. En normal electronic ma kaka irite e kako budho. Alafu nitie moko ma kaka waya. Koro kiketo yieyo mang'eny e ot, ting'eni koro bochamo ni waya. Koro nitie kaka nyaka irit wechni gigi, mana kaka kata mar stima ibo rito weche. Kirito wechni gigo, to anya wacho ni ibro wilo battery gi between 7 to 15 years depending on mikau. Panels irito higni 25 kinya wacho ni koro teko ne odok piny. Bende ka oganda ya opach kikae Mwalimu Jael kantiere Migori County wacho ni